Pod wa nang sukari, kembe sukari ma imbo mar Kenya biro chako tiyo kendo dwe mar 12 higani. Ma en ler makorogol kod jakom duol mar chiemo e pachoka Colonel Serem mano bang' piny owacho ne ochungo chenro mar rego sukari moko kuom kembe mayudore imbo mar piny Kenya kuom dweche 4. Makaluwore gi kwayo mar jakom ma ochung' ne pith kod olembe Colonel Serem bende wacho ni loro ma kembego motimore kaluwore gi jopur mathoth ne betone kapok otegno gino maketho ber gi nengo mar sukari. Serem osingo ni jopur no karo singo ne gini bang' chako tiyo ma kembe jopur koro biro do chudo margi ma oko leo kendo ne gibiro chungo golo sukari e pinje maoko kaka yor chiwo thuolo ne jopur mathuka. Tuko tumesikia kwamba tumefunga factories sukari, especially those who are in the western region na Nyando region. Purposely kwa nini tuliamua kufunga ni kwamba hatuna miwa kutosha kushaga na kuproduce enough sugar in those factories. Quite a number of factories were processing immature sugar cane, which we felt that they were actually doing much on production of molasses and ethanol, which is not what we have the cane or intended purpose. If we do close for 4 months, quite a number of acreage will actually have mature cane in the next 4 months. So by 1st of December, we'll have enough sugar cane in this country and we'll stop importation of sugar.